To dipo ni nitiere lesen kata oboke moro ma nyaka ikaw kapok ing'anyo, nikech aneno kama okuomo jogo ma bende ng'iyo wechego mag sana okwach kich wacho ni nitiere jok ma odhi ng'anyo kobila okia ni gidhi ng'anyo. Nyalo bedo ni nitiere andika ma nyaka chwal ne obila kaka oganda ng'anyo. Ndalo machon na kapok idhi ng'anyo ne nyaka indik barua kikwayogo permission mondo idhi ng'anyo. To katiba manyien to nogolo mago te. Mangiso ni the requirement kende ma japiny ne gibe ni miyo police notification. Ng'amunjo bende timo ma. Japiny mingiso mana police ni kinywa dhi ng'anyo chakre sama kama nyaka sama kama to wadhi ng'anyo kama to magi apaye mwadhi wuothe. Notification mondo gi provide ang security. Magin tijgi en mondo migirito gi provide nikech tich mar police and providing security. To siemo gik nade kama koro ng'amunjo bende mi security ma koro negi. Waseno kayo ji ariyo osewito ngimagi to nde kod ng'anyo ma kamage. Ka gima ma wache e wi obila ma pacho kae. Ineno kana ng'anyo nochakre mokadho cha nobedo abeda maber. Koro kobedo Thursday mokalo mana jo Kenya nobiro mang'eny. Kijana manonegno noneg mana godhiambo. Kineno gima notimre nikech ji nobiro abira mong'anyo maber, polise nago mana ji gi tear gas to naonge ng'at manonegi. Koro godhiambo ni ema koro nege polisi ni ema koro nege ja Kenya ni. Gima timre ni polis monego ja Kenya ni en polis ma katiba ni pok odonje wiye. En koro nego kijana ma ng'anya peacefully nade. Be diwi di kuode ni nego ng'at monge kata okotiyo kata silaha mora mora to na timo mana demonstration. Mano ng'amo nego bino kaw ne atua kendo ang'eni nyaka kaw ne atua e gima biro ni. Nikech gima nyaka timre king'iyo 2007 kana nitie post election violence to ka 2007 no na pod onge gi katiba ma 2010. Te mana Hussein mana ja polise nokaw motere e doho maduong' mar The Hague nikech en manogolo orders ni polise ni mondo neg joma timo demonstration. Political rights mana ng'anye ndara nango ni kura nokaw. To koro mae mar ni koro taxation obiro malo ni ji dhie e street timo demonstration to police golo bure to nego ng'ato. Mano police mapok makia chike mapok osomo katiba monego beno kaw ne atua. To dibed ni obila ma pacho kata police